Neja neno Malolo TV kamora mora maintiere akao thuolo nieri marwaki e chenro mar duond mine kama kelo ni chenro nieri en Joyce Oduor. Odiochieng' ma kawuono e studio marwa e chenro mar duond mine wan kod wende studio adamie thuolo mondo mi ofulnwa nyinge ka thuon wach mabende wadwa wuoye en chiwo arita ne joma dongo e anyuola mabende wadake. Machiegni ahinya e chenro mar duond mine inyalo nyisowa nyingi gi tich mitimo gi kama iwuoke machiegni. Erokamano Joyce. Nikwa Ramogi Ajwang' adwoko nwero kamano kuom bet kodwa e chenro ma kawuono. Anyinga Goretti Achieng', awuok e gweng' mar Siaya. To atiyo gi migawo miluongo ni YALD kata Youth Action on Leadership and Development. Koro ka wan e migawo no watimo konyruok ne ji kaka ginyalo bet gi paro mabeyo, gidak maber e ngimagi, ne joma tindo, ne yudhe kata gi jok madongo mabe obedo ka dongo e kindwa kaka old age, wapako ni old age. Erokamano. Machiegni ahinya e studio marwa kawuono. Ka thuon wach mabende wadwa wuoyo kawuono en chiwo arita ne joma dongo. Maybe nyalo nyisowa ni joma dongo gin jok manitiere e kind higni adi nyaka higni adi, kosechakore higni adi kadhi mbele. Erokamano Joyce. Joma dongo gin jonyuolwa madongo mosebedo, wawacho ni jok mosedhi kata retire. Kaka jok ma from 60 and above, wawacho ni jok mosechopo higa 60 gin jok madongo. To kata mana higa 50 kabe gina jok madongo, lakini koro kochakore 60 kacha to koro en ng'ama duong' kabisa. Ma koro onego bed na arita ne itime yo makare kendo yo makende. Erokamano. To gin arita kaka mage ma onego bed ni joma dongo gi dwaro ahinya monego bed ni imiyo gi ma nyithindgi ma gin godo kata mane gisenyuol monego bed ni imiyo gi yo makare mondo kata bedo ni giti gimbe giwinji ni pod ohergi kendo ngima gi dhi mbele yo makare. Nyakwa Ramogi Ajwang' joma dongo ma wan godo e miere wagi ka wawuotho wan kaka johocho gi jok matiyo tij community. Wayudo ni joma dongo odak e ngima matek kabisa. Jok ma waluongo ni jonyuolwa manosenyuolowa, samoro watiyo Nairobi, Kisumu kanye, to jonyuolwa nigi ni e dala ka gidak ngima matek. To wasetimo nigi gimiluongo ni assessment ma wayudo ni nitiere needs ma gin godo ma onego bed ni kaka nyathi kata ng'at machiegni kode onego warang kabisa. Mokwongo wabro pogo needs gi e yo mopogore. Nitie needs ma waluongo ni social needs. Matiene ni arita maluwore gi kaka ng'ato riwruok mane kind ng'ato gi jok machiegni kode. Kaka family mare, matiene ni nyithinde, nyikwae, mondi owuote, yowuote, jok makamano, nyaka gi jirande ma en godo machiegni. Mano waluongo ni social aspect. Aya, nitiere arita mabende waneno miluongo mani health. Joma dongo nigi issues mang'eny sana e dendgi. Makoro nego bed ni imiyo gimiluongo ni special attention kata ing'iyo kabisa. Koro health ni nitiere gik mang'eny mabende wabro wache. Aya, machielo ma waneno en financial. Matiene ni nitiere kaka onego wateng nigi pesa moro kanyo ma ikonyo gi e yore moko mabende wabro lose kaka ne nyalo tim mano. To mogik kabisa to mae madhi lose ni en arita moluwore gi paro mar ng'ama duong'ni. Arita ni en arita ma special, wawacho ni psychological needs. Oluwore gi kaka arita machielo gi oketi. Ka arita mar social ni oket maber, to dhi miyo arita mar paro ni obed maber. Ka arita mar finances oket maber, dhi miyo arita mar paro ni obed maber. Ka arita mar health oket maber, dhi miyo arita machielo ni obed maber. Koro wapogo gi ding'wen gi dho ngere, wawacho ni social needs, psychological needs, health needs and financial needs. Koro magi ka wanyalo luwo to dibed maber. To koro maybe kwa chake social needs kanyo matende ni kaka maybe gi relate gi ji kata kaka u relate gi janyuol ni. Koro kaka for example an gi jonyuol ga ma jodongo ma ponono gi dak dala, maybe ne joma ne ni sani ere kaka inyalo nyisogi ni ere like onego bed ni gilimo joma dongo gi like after how long mondo mi gi neni yes nanyuol nyithinda tiyo mabor but podi gibiro ga nena at least owinjo ni en machiegni kod gi podi. Nyakwa Ramogi Ajwang' janyuol en ng'at ma dwaro hera mar nyithindo monyuolo. Janyuol dwaro hera mar nyikwayo,
janyuol dwaro hera mar jirande bende. Kosebet maduong', iyudo ka jomadongo gi samoro oduong' ma kata dala ne ka ok onyal wuoke, kata dhi ng'iyo mana puothe e rangach kanyo, ok onyal chopo. Koro hera mar oganda machiegni kode ni, en need ma gin godo madwarore ni kata ka en ng'ama dichuo, to kata chiege bende notho, kata en ng'ama dhako to chuore notho, to jok machiegni kode kaka kayuoche man kanyo go, onego bed ni donjo ga e dala ne kanyo ka lime, temo dhi ka loso kode, goe kode mbaka, ka en gi mondi yawuoyi bende dhi bet kode machiegni. Koro kapok aduoko penjo mipenjo no, madhi duoko. Onego bed ni nyithindo ma ng'ani onyuolo opango kaka gibro ga limo ng'ani. Nyathi ka nyathi nyaka ng'e ni pod an gi janyuol na, kata se dhi tedo kama janyuol na an godo. Ok abi wacho nitiere nyaka waketa ni week ka week kata dwe ka dwe. Lakini ka giseng'eyo samoro gin kata gi nyithindo 4, kiwinjo ni Joyce nyocha odhi oneno mama, ibe koro kaka nyako machielo kaw thuolo ni ka Joyce nyocha odhi, koro ka be adhi awari e Joyce, abende adhi kata next month an bende abede gi mama kata ndalo moro achiel kata 2. Aya, nyithindo ma yowuoyi gi bende onego pangre. To ntiere tradition ma wan gago e Kenya kata e Africa ka, ni Christmas kata occasions gi. Kinyalo ga duogo once in a while in those occasions man tiere gago. Janyuol nyalo winjo maber kabisa. To jonyuol mang'eny wayudo ni nigi nyithindo mang'eny sana. To nyithindo gi ok yud kata nafas mar biro limo gi kuonde ma gintie. Moko bende nigi pesa moromo mondiknegi kata jatich, lakini jatich ok inyal pimo gi hera mar nyathi. Koro wakwayo ni mondo jok ma pod nigi jonyuol gi oket mpango kaka ginyalo gero hera e kindgi gi janyuol ni kosechopo kama koro janyuol ni ok nyal wuotho kata dhi kuma gintie, janyuol ni ok nyal wuotho mawuok kata oko kacha. Ma muhimu kendo kabisa, janyuol ohero nyakware kabisa. Nitie jok mang'eny ma kaka ne ginyuolo nyithindo Mombasa, Nairobi kanye, nyithindgi go gin ga mag-gi ma kata tero ga mane dala neno janyuol. Wadwa ni ji ong'e niya, nyithindo ma nyikwayo kawo puonj mang'eny kabisa ka gidhi limo jonyuol motigi e dala. Nitiere nyithindo mang'eny makia gik moko mang'eny kabisa, okia kata noduma ipidho ga. Tiyudo kama gi iluongo ni life skills. Nitiere gik moko ma ka nyithindo ng'eyo to dhi miyo gidhi bet jok ma nyalo kata timo gik moko e yo mopogre gi nyathi makia gik makamano. Koro arita no en gima very very important. To koro kodok ka maybe financial needs gi health needs, ere kaka onego bed ni irito jodongo gi makare makata seche moko ka tuo moro goye mondo kik feel ni anero sani atuo to nyithinda ojuang' e dala ka indi ok anya kata yudo thieth e yo makare. Thieth gi abro pogo gi an, ok adwa riwo gi kaka riwo gi. Koro wawach financial needs mokwongo. Ng'at moro amora ma pod ngima nigi financial needs. Iyudo ka joma chuo samoro notiyo chon. Ka notiyo chon to no oloso pesa kendo puonjo nyithindo. To kosebet ng'ama duong' ma koro ti, to nyithindo gi ok par ni baba nyalo bet. Jodongo gi samoro pod en gi teko matin monya wuotho go chop kata e duka kacha. Odwa no dhi ogoye ajwa go siepene. To odwa ni kochopo kacha to madhi nya soda ne moko. Nitie jok ma bende kawo one for the road, donge? Koro wang'e ni it's very important ni jonyuol wagi nigi financial needs. Mama nigi financial needs mage, the man nigi financial needs mage. Nitiere makosa moro matimore e pinywa mar luo kae. Ma kaka johocho wasewuotho ma wayudo en makosa marach kabisa. Mama moro nyocho kona ni dichuo moro ko mama moro nyocho kona ni nyathina gik miwacho gi tiwacho mabeyo, lakini an oda achandora kabisa. Nyithinda ok miya kata siling achiel. Kata jaoda sama yudo M-Pesa to wuok ma oko kucha. Koro jaduong' ni notiyo matek e sirkal opuonjo nyithindo. Nyithinde ma yowuoyo kendo nyige be odhi tedo. Gite ginyalo konye. Lakini ok gikony jaduong' ni. Ging'eyo mana ni baba to onge need mar pesa, mama ema nigo. Koro mama ni koyudo M-Pesa to ne ayudo, jaduong' ni wuoro to yudo ang'o. Iwinjo? Koro jodongo chandore sana. Sana waparo ni gionge needs mag pesa. Ok en gima ber. Ka wamiyo jonyuol pesa, wami dichuo to
wami mama be. Kata ka wamiyogi e kiwango mopogre, lakini janyuol ni madichuo be dwa feel ni nyathina omiya gimoro. Kik wasum kata obed mana mamadho kong'o, miyo odhi omadh godo kongeno. Kata obed mana matimo ang'o, miyo odhi otim go gimodwa timono. En janyuol ni mondo iyud gweth mamari. Koro financial needs gitimo godo gik mopogre opogre. Mana kaka dhano nigi needs mage. Ok anyal wacho needs mag mine te, ok anyal wacho mag chuo te. Lakini kaka nyathi pogne gimoro matin e ayuta mari ni mobedo kokao mokete ofukone to winjo ni yawa nanyuol to nyithinda gi konya kamano. So maybe ikinyalo ngiswa about the health needs gi maybe kaka be otudore gi psychological needs. Tere kaka psychological needs korema o cover gigite. Health needs jomadongo sasa ya mangato endelea kabet ngama duong. Nitiere tuoche mabiro miluongo no opportunistic mana nikech koro choke ni ool. Mana nikech koro dendi ool. Nisenyuolo nyithindo koro gik mane damages mane timore dendi ndalo chakoro eka duogo. Tich matek manitiyo kaka ngama dichuo koro duogo ni e dendi. To go tuoche mang'eny mopogore opogore mabiro in old age. Koro nyaka wang'e mokwongo kabisa jomadongo nego timnegi checkups. Very very important. To ko tuo to linga kanyo. Koro health needs gi waketo gi mopogore opogore. Nitiere hygiene. Hygiene matiene. Jonyuol ni odak kama nade. Nyikwara mogi, ibed wuoyi, ibed nyako. Isedonje ga mineno kama jonyuol ni nindega to mattress no chal nade. To kok idonjo moibo chik moro maki. Isengiso gi ni gigol mattress no oko mondo gine. Jonyuol mang'eny nindo kuonde maricho sana. To mattress karach kelo tuoche mang'eny sana mag oguro gi spinal. Koro ni loko mattress ma janyuol ni karango kata ni miyi gi pesa ni giloko godo mattress no karango. Air ma circulate muya makalo nadi dirisa chal nadi piende magininde chal nadi I odno ofundre ma chal nadi. Mago gik manyaka wang'e mano iluongo ni hygiene. Kod ler margi sende magi chieme ang'o. Tindo nyuol moko machieme gik maricho sana. Jikon rach sana. Koro nyaka wang'e gigi ni jonyuolwa hygiene margi is well taken care of. Nitiere diet. Jomadongo gi nitiere gik makoro nego gicham. Koro wadhi ga be wane nitiere janyuol ma no pidho rabuon e mochamo pile onge kako lok diet. Mano ok nyal konyo jonyuol wagi. Koro nyaka wangi diet to wangi kata medical watimo nigi ga test once in a while. Wacheko sugar level margi. Wacheko binyiewe kata git pimo sugar chami puonjo janyuol ni kaka nyalo ga pimo sugar ne kende. Mar high blood pressure betinde nitie. Magi gik monego bedni watimo ne jonyuolwa mondo health margi obed monitored. Once in a while wakawo gi watero gi e hospital ipimo gi. Nitiere a big connection. Need moro ma wacho ni mar paro cha. Gi needs adek ma wacho. Rit matin kapok idhi e needs mag paro we wakawo yoyo matin kae to biro duogo. Ajena Malolo TV wabiro kawo yoyo matin kae to biro duoge tielo mar ariyo mar chenro ni eri mar Duond Mine. Kama odiochieng' ma kawuono wawuoye chiwo arita makare ne jodongo mabende wan godo anyuola mabende gin jonyuolwa monyuolowa mabende noritowa basani wan jomadongo. Gin arita kaka mage monego bed ni chiwo ne janyuol ni mondo en bende one ni nonyuolo nyithindo konde nyithindegi koro rite e yo makare. Kik idhi mabor. Machiegni kendo e telo mar ariyo mar chenro ni eri mar Duond Mine kai studio mar otieno makawuono wan kod Mikai Goreti achieng' kama bende wawuoye arita kata chiwo arita makare ne jodongo. Goreti ka wadhi mbele kod twak machalo kama endi ipimonwa about the psychological needs ma jodongo ni godo monego bedni
imiyogi e yo makare. Maybe kinyalo leronwa psychological needs go e yo makare. Psychological needs gi kata arita mar paro ni kata paro mar ng'ama duong' pogore kolure gi kaka nodak ngimane. Kanonyuole wawacho ga ni dreams donge? Yes. Gombo mane en godo. Samoro nogombo ni kakendo dhako to wabro gero ot machal kama, wabro timo kama. Nitie jok makoro expectations gi otho. Gik manodwa timo te ok otimo. For one reason or another. Nyalo bet ni notimo makosa, nyalo bet ni piny nodhi ne adhiya marach, nyalo bet nang'o. Koro onego bed ni wa monitor. Ni to jonyuolwa gi pachgi chal nade. Yeah. Mar ariyo en niya, gik ma akwonga wacho gi kaka health needs gi, kaka financial needs gi, kaka social needs gi, kok waluwo gi e yo malong'o to bende kelo paro ni jonyuol. Iyudo ka janyuol bet to oling' aling'a to wacho ni yawa nanyuol ne mana jomoko. Asewinjo mine mang'eny sana kawacho ni en nonyuol ne jomoko. Owacho kamano nang'o? Wuode dhiga mana limo min chiege, jonyuol chiege, to en to ok lime. Koro samo dhi lim joka, dongo terni gi e gimoro, to mama ni winjo. Koro kawasebet jomokendre udi ka, onego wang'e ni Joyce makendo nigi jonyuolne, to ibende in gi jonyuolni. Joyce kik tam ibedo machiegni gi jonyuolni, to ibende kik itam Joyce bedo machiegni gi jonyuolne. Magi jonyuol duto ginyuolowa. Koro magi gik makelo ne jonyuol paro. Kama ma unyalo bet dala to wacho ni nanyuol ne kata jo Uyoma. En jo Ugenya to wacho ni nanyuol ne jo Uyoma. Jo Uyoma ema kata nanyuol ni Okuche, kata nanyuol ni jo Kisii, nikech kendo nya Kisii. Ok en gima ber. Ok kel gweth kuomi kaka ng'ama dichuo. Ibende in gi nyithindo. Chieng' moro ni gom ni kibet maduong' to koro kinyal wuotho. To nyithindi gi nyikwai obio neni. Koro tim mana gimigombo ni bende chieng' moro no timni. Koro ntiere connection mana kaka nawacho. Ka janyuol naro wacho ni an natiyo gi pesa na duto katiyo mapuonjo nyithindo magin gi tije madongo dongo to kanega kata siling achiel. En gima ok ber. Koro mae connection mantie kindgi gi joge. Moko to nitie ma jonyuol ni godo to kwach. Kaka mag health gi nitie mopondo mang'eny ma wabro wacho chieng' moro e wach mar health kae. Nitie kech en gima serious kabisa. To lakini ka watimo gigi e yo maber to miyo psychological needs gi bedo more positive. Jonyuol bedo more positive. Kata kotho tiwinjo ka janyuol moro wacho ni an to tija ma e piny ni na atieko. Nyithinda ni kacha, ng'ato ka ng'ato nigi ode, to jomoko bende nitie moti to nokonyuol. Mano apo kwa wacho. Ka wan gi ng'at mane onge nyathi e kindwa, wadak kode nade? Ka onge nyathi, donge nitie nyathi owadgi moro? Donge nitie nyathi nyamin gi moro? Donge nitie jirande ne? Ere kaka wanyalo konyo jogi mamondo obed gi ngima maber? Janyuol ok en mana janyuol monyuoli. Ka baba ma bathe onyuol, dongo en be onyuol iwacho ni anyuol ne dala. O ng'ato ok nyuol nyathi mare en owuon. Koro wabed jok ma nigi thuolo mar konyo jok mane kindwa ma bende nok onyuolo nyathine. Iyudo ka idhi to iyudo ka ng'ama mama kata ng'ama baba oseti chiege notho to kuchore, onge kata paro mabiro ne ni kata ni ng'ano ang' nodonja ang' nokonye. Onge. Yawa jothurwa. Nyikwara Mugiajwang' wabed jok manyalo konyo joma nie kindwa maonge kony kaka mago. Mondo kik gibed gi trauma moro ma en obet abeta oparo kana ni chieng' moro ibro yuda ka tho e ot ka. Ka un gi nyithindo machiegni, ori nyithindo gi odhi one to en gi pi momodho, to ode cha no ywene. Wan kane pod watindo ne watiyo tijno. Udhi ng'iyo joma dongo wadhi ng'iyo Joyce, wadhi ng'iyo. An gi baba ma baba waluwo mane onge nyathi. Ne gisetho to ne gionge nyathi. To an tija ne tij lielo wiye. Mama wapenja man to maneno ka wi Alexio yugno cha. To ma waneno ka wi Getrudo yugno cha. Ang'o momiyo dak isedhi lielo ne wigi. I make sure na lielo maluoko gi pi ma yweyo gi tawel. No gidwa neno ni onge yien e odno. No gidwa neno ni onge pi e odno. Magi gik manyaka watim sani.
nikech jogi nie kindwa to ok wanyal wegi mondo githagre. To iyudo ni jomoko ponono gionge kata time kata nafas mar dhi limo jonyuol gi dala, to maybe gindiko ne jonyuol gi jatich mabedo kodgi, ma seche moko kata ka janyuol ogochone ni obi olime kata obi okonye timo gimoro to odwoke ni dong' andiko ni jatich kanyo, jatich kwane timo ang'o. Be iparo ni en gima ber ka ondik ne jonyuol gi jatich ma konyogi ma koro nyithindgi ni ok dhi kose ere kaka onego bed ni timo, mondo kata obedo ni en gi jatich to ofil ni nyithinda gi bero pod biro ga maybe konye timo achiel ariyo adek moko. Joyce, an kaka nyalo duoki penjo ni en mago ketruok, mago mila. Isewinjo mila? Iwacho ni ng'ane milore. Mago mila. Ng'ato ok nyal bet ni en odich. Obama nyocha president mar Amerika. To kasa chiemo oromo e ode sama ji chiemo ga to wuok e meeting odhi go sim. Konyiso gi ni chiemura chiema abiro molewo nikech meeting makamo maka. Gimihero, ng'amihero nyaka yud thuolo mar bedo godo kata riwri godo. Kata kitime mana dichiel e higa, titime maber makata eno be oparo ni Christmas to kochopo to ng'ane biro biro, to wabiro budho kata wabiro chiemo to ok wawach ni dhi pile pile. Lakini nyaka kata kindiko jatich nyaka monitor to jatich ni odagi baba nadi, odagi mama nadi. Mano nyaka yud thuolo, nyaka bed ni nitie kata jomoko ma nyalo konyi e gweng' kanyo ma dhi liewo. Mama chiemo, baba chiemo. Nyaka yud, wawacho ni you create a system, a working system. System doesn't require you to be there. TV makoro waloseni nitie gi weggi. To donge tich tire to gionge kae. Koro that is how a system works. Koro ka ng'ato dwa wacho na ni en odich sana moko ne alga neno janyuolne, mago mila. Mago jok mok serious en gima. To gin challenges kaka mage ma ponono joma dongo gi kale kata wan wakale mami binyamono kata dhi neno jodongo mantie dala kuro. Sana en mana tich. Mokwongo en tich. Samoro tiyo mabor, samoro schedule mari mar tich rach, mano nyatimre once in a while. To kaka wacho, tich ok inyal compare gi janyuolni. Tich ok inyal compare gi family ni kata nyathini. Nyaka yud time mi create within that schedule mari no mar timo gik ma bende important e ngimani. Mar ariyo en dak kaka udak e ot. Iyudo ni couples nigi ywaruok mang'eny e wach jonyuolni. Awuoro ga wara to jonyuol no koso ga ang'o. An ing'eno ka understand ga gimomiyo kata ni min chuora obeda dwi mara. Pok na understand nyaka neni. Ka en onyuolo wuoyi to ng'ama chielo onyuolo nyako to ji ariyo gi odak karachiel. Koro ere kaka dikoro mara monyuola dibed maber to ma onyuolo dichuo dibed marach. Ing'eni mano en fuwo. An aluonge ni fuwo nikech en ang'o? To samoro iwinjo ka ji wacho ni mama no rach. Mama no rach. To ji nitie mabeyo duto. Nitie mana ng'at ma nyaka yud mana kor ng'ato kaka idak kode. Iwene kore gi richonego, lakini gik monego timne kaka janyuol to nyaka timne kata obed mana no rach manadi. Moko nitie mawacho ni an ok anyal konye nikech omadho kong'o gi pesano. Gimomiyo ng'ato madho kong'o no opogore gi gimomiyo gi kony monego konye godo. Nitie difference mar madho kong'o gi kony. Koro kata komadho kong'o nyaka yud yo kotamo to kelnwago wan johocho mondo wahoye we madho kong'o. Wakonye wahoye we madho kong'o to kony mar janyuol to nyaka yud. Kata obed janyuol machal nade nyaka yud kony makare. Koro one of the challenges en ji ariyo gi dhako gi dichuo giywarega ma ng'ato koor pesa ni min ng'ato to en wach maduong' ma ji okan chiemo e wadni. To koor ng'ato dhi limo min gi to en wach maduong' ka dhako dhi thurgi ma wabed jok man gi thuolo ma understand ni janyuol en janyuol. To be dichuo kosekendo dhako, janyuol dhako en janyuolni. To dhako be kosekendi, janyuol dichuo en janyuolni. An ok ane pogruok. To ineno ni seche moko inyalo yudo ni ji ariyo gi odak e ot, yes gidak e ot, inyalo yudo ni seche moko ng'ama mama ni ok ti to ng'ama dichuo ni ema tiyo. Seche moko mama en ga e ot orito ma nyithindo, lakini income moro moyudo to onge. Tiyudo ni seche moko kokwa kata ng'ama baba ni pesa ni ok ikonya kata gi pesa ni aor ne mino, eneno ka oloko kite. Mano to koro ikonyo nang'o? En ng'ama nyako yes ogomba inyal ni oor ne kata min gi gimoro to kochopo sa min gi to pesa onge to wuoyi ni seche go kokwa ng'ama wuoyi ni pesa to
ing'ise ni pesa onge moro ne min gi, to seche ma min wuoyino kogocho ne kata sani to ooro ne pesa. Situation machalo kama to koro inya kony nang'o? Mano ok ber. Mana kaka wacho, ka ji ariyo dak, min dhako gi min dichuo, en min jogi te. Min dichuo gi wuon dichuo, en min jogi te. Koro nego bed ni gin mipango kaka ikonyo jogi. Kochopo Christmas, watue box makoni, watue box makoni. To kikonyo mama uto kikony min dhako, kata janyuol dhako tikonyo mari, ting'e maber ni dhako ni be en nyathi e od cha, to oonge nyalo, in ma in kode en e odi kae. Mano dichuo no timo gima rach. To ka dhako be timo kamano, okonyo mana min gi kende, to okony min chuol, mano en bende otimo gima rach. Magi jomonyuol te, onego kony madhi koni, samoro nyalo pogre matin, kulingana kaka situation makoni gi makoni chal. Pogruok nyabetie matin, lakini jonyuol gi onego kony te. Dichuo onego bed ni tamore konyo jonyuol chiegi. Nikech oiti dongi dak kode, to ukonyore dak kae. Ka ukonyore dak to konyre urbe konyo jonyuol. Ok onego bed kamano. Mano ta kwer malich kabisa. Ka nitie dichuo oko kanya kwara mogi, matimo gima kamano. Ang'iyo kamera mawacho, ok en gima ber. Lokri. Wach ni mogik kotudore gi chiwo arita ne jodongo kata joma dongo e anyuola. Wachna mogik e chiwo arita ne joma dongo en kama. Samoro un jok mawinjo wang' ok uyud nafas mar neno kaka jok madongo dak e miere ma wantie godo. To wan wawuotho wadonj nyaka e bedroom gi. Yawa joma dongo dak marach. Sana joma nyiri. Dhiye uru ne ni jonyuol dak nade. Unu nyalo rikore kuom samoro ng'ama dichuo ok nyal rikore. Mondi owuoyi, we uru luoro mege ma udak godo go. Anta kia chik joluo kika wachunu nyalo wachunu ni chik ma kama iluo kama mago to kang'eyo. Lakini beduru machiegni gi jonyuol ma un godo gi, mondo ung'i health mag gi. Ung'i kaka gidak e udi ma gidakie gi. Dhi rangi to dirisa makacha cha. Buru nitiere marom nadi, nikech dirisa ka nitiere buru to ka buru donjo, to ibro yudo ka ng'ani tuore atua tikia. To sana mogik, mattress jowadwa. Mattress nego jodongo mang'eny. Iyudo ka ng'ato mattress manoritaya godo 19 sijui ang'o. Moninde nyaka so onge nyathine mosega penje to mama mattress uno chal nadi. Chieng' nego kute mang'eny makelo tuoche. Once in a while, keturu system mag golo piende ma jonyuol ninde oko mondo chieng' ogo. Iluoko gi to kata koko luok gi very frequently. Kogol gi oke chieng' to kute mang'eny makelo tuoche rumo. Koro ng'iuru kuonde ma jonyuol ninde, ng'iuru chiemo ma jonyuol chamo, ng'iuru kaka jonyuol odak gi jok machiegni kodgi. Ero kamano. Ero kamano. Ajera Malulu TV de wagomba inyadhi mbele kwa twak machalo kama indi, lakini samarwa manomiwa neno koserumo. Gikanye mwachope giko mar chenro mar Aduond Mine mabende ne waikonie LTN otino makawuono kabende ne wan kod Mikai Goreti Achieng' ka tuond wach mabende ne wawuoye en chiwo arita ne jodongo. Ageno ni yudo puonj makare kendo kaka ini biro neno ni janyuol ni kamora mora ma intiere imiye arita makare mondo ngimane odhi mbele yo makare mondo en bende obede koda mor kaka janyuol neno nyuolo nyithindo masani konye e yo makare. Oriti masani nyaka kendo warome chenro machielo makelo ni chenro ni nen Joyce Oduor. Erokamano.